Machima sasa donge. Kora dani watik chenro makama. Wote mari mugi nyalo bedango ahinya nyane nyikwa Ramogi jwang ma bende neno wa ukinyi makawuono kwa tiko chenro makama nyalo chone gi paro bende kone gi siku makare. Bed gi siku maber warangre warang dendwa. Kata muma wacho ni dendwa ni en kuma Holy Spirit ntie donge. Mano kuma Nyasaye ntie koro watem wager dendwa iyo makare. Ken chiemo warang ni wachama ngono ka by mistake you overeat marach warang nitie detox programs moko wa detox bange kata in between kanyo podwa nyalo detox kata ken chiemo mangi wawach ni mafuta mang'eny waseng'eyo kawuono wanyalo tigi gik kaka ndim ama kata ki nyalo yudo apple cider vinegar ni iketi pi imodh sakasaya kin gi acid issues daki tigi gigo wacham matunda giri watematema detox dendwa to wa moderate gima wa keto i dendwa Chok makara inya Maryleila Aluoch guner ko mana inya kum nyiso wa puonj karamna ni iwacho ni samori golo karamna doki